ne waonge gi ministry mar, ne wan mana gi Ministry of Foreign Affairs, to ne waonge gi ministry mar department mar diaspora affairs. Sani wamor ahinya gi sirkal nikech sirkal omiyowa Roslyn Jogo en PS, permanent secretary mar diaspora affairs. So osebedo kochwalo wechewa kokonyowa mondo wayud gik mwadwaro. Gik mwadwaro gi en ni wang'iyo ni labor market chal nade, migration de oko kuno chal nade. Wang'iyo ni jokenya manitie oko kuno odak nade. Ok mana ni kiwuok tidhi tiyo ti onge kamibo donje, onge gimibo timo. Koro wang'iyo ni kapok onyisi ni mondo iwuogi gi jok ma wantiere go kae kaka agents. Ni nitie weche mo chani maber ni kiwuok ka tibo chopo to gik moko biro bedo maber kaka dwarre. Ero kama ahinya Elizabeth, sama koro bende wawuoyo e wach kaka jokenya tiyo e pinje ma oko. Nitiere pinje moko ma bende wasebedo ka winjo ni ka jokenya odhiye to sandruok odhuro. Pinje mamoko bende tich bed kata tich ni kare jokenya odakadaka ngima maber. Nitiere kaka bed ni ng'ato nyalo ng'eyo ni kadhi e piny ni to ngima nok dhi bedo maber, to pinje machalo koda magi to koro ka adhiye to weche